Lek kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Machiegni janeno mar Ramogi TV e chenro moro kendo mano mar mine wacho kuma wantiere e boma ma Kisumu. Wantiere jomoko nya wacho ni chuny telo kaunti ma Kisumu king'iyo weche go mag arita. Mano kanyero Madam County Commissioner ma Kisumu Josephine Ouko machiegni kabisa e chenro mar mine wacho. Erokamano Jael, amor kawuono ka ubiro mondo walosi e wach mar Kisumu County. Erokamano ahinya. Kapok walose weche mag Kisumu County, ng'ato diher mar ng'iyo ni Josephine Ouko en ng'awa, en nyakanye gi gik makamago to somo kanye. Jael an nyinga Josephine Ouko kakisewacheno, anya Kisumu konando kotet ne nyakwe mula. To onyola Nairobi, Kibira Olympic, somo Nairobi, Martin Luther Primary, adhi Fafajiriko, bang' mana adhi Mbalariany ma Nairobi. Koro bang' mano kasetieko eka koro adonje sirikal, tadonjo chon waluongo ni provincial administration kure mana chake higa ma 1997. Ere kaka ni donja akiani ngechi wacho ni ng'at ka ng'ato samodongo en gi lek mar gimodwa bedo ko bedo maduong'. Mane lek mari? Mane lek mara chakre na bed matin. Nikech ang'eni kane ndalo mano riembo e Mbalariany kane wagomo to ni orwa dala wadhika chief. Ok nuaracha ahinya lakini ne riembo jok mabeyo gi jok maricho te ne riembo dala. Koro kane odok to inyisi ni dhi dala udhi ka chief, to kane odhi ka chief to chief ne ng'ama lich ahinya. Koro chief be nyiso ni en gi dio to en gi DC. Ka DC obiro tiwacho ni piny ochung' omera. Koro ambe nawacho ni jogi donge ginayo gina dhano rembo ringe remgi. Nawacho ni nyaka bedie DC chieng' moro. Tadire ni dwaro ni mondo ibed ng'ama luor. Nikech baba na kane winjo to embe ne jatelo Kisumu ka. Kane winjo ko wacho ni DC biro to piny koro lich ma piny ochung'. Jotelo te biro ma dhano biro mopong'. Jiringo ji odich kendo kwa dhi barasa gi DC owacho. Iwacho ni kaka DC owacho. Koro ambe na wacho ni nan gi nyalo to Nyasaye be kotelo na to nabedie. Koro katieko Mbalariany ma Nairobi to noyudo kan student leader. To noyudo kane wan mwatimo gimiluongo nwakonyo university kane osetame bang' higni mang'eny chako system mar pay as you eat ni. Koro nonyiswa ni koko yie to wang'ni ibiro dwokwa dala kata ko bet higni dek to serikal nosewacho ni nyaka gini chakre. Koro nabet waparo kaka student leaders mwawacho ni hawa wakonyre wasedhi dala ding'eny wabiro tii kapod ok watieko somo. Koro nwatimo maber mwawinjre gi students mwadhi analyze gigo magino no chakre. Koro gino no moro ginene jatendwa mar university. Ndalo no niluongo ni Gishaga no nyiso ni tich motimo nwane no setamoa. Koro wabiro ndiko no barua machieng' moro amora miyudo lendo moro amora ma sirikal. To barua mondiko ni idhi go kanyo ero mondo inyis jogo kosetimo ni interview ni konyo wa gini ka thuolo ni tito gikonyo. Ne gimiyo ma barua. Koro ne gilando ka oseland tambe na apply. Ma bedo shortlisted. Ka bedo shortlisted, abedo interviewed. To kaka nonyisa cha, apply bedango. Bedo dio. Koro ka apply bedo dio, adhi public service interview. Kase the interview, kase tiko interview, tagolo negi barua. To jogo nobuoka yine kechpok negi neno barua ilan. Magi wacho ni gibro luwo gi university ka ina diera, to gibro neno gima gibro tim. Koro bang' mano, uluonga ba bedo dio, machako bedo dio ora yo Nandi. Kadhi Nandi tich ne tek. Nikech jogo nokong'iyo gimone telo. To anbe na beta kodgi gimolo marianda kodgi ma konyo gi shida gi mang'eny gi makoro ne gi build geno gi trust kuma. Basta nena ka gichako hera kaka dio nikech natiyo ne gi maber. Atiyo ne gi katiko kanyo adhi kamilongo ni KSS Eldoret kuro. Mano ne ntiyo Moi University. Koro Moi University ka marach kuma na chako to riot no bete marach kabisa. Nyithindo nogomo. Kane gigomo ne gidwa loro ne ginotimre marach. But Nyasaye notele manu watieko ma wadhi mbele. Bang' mane tija ni kapo kata higni adek to gola kuro ero otera Nairobi.
kotera Nairobi to adhi abedo dio Makadara to kapani ne ging'e ni ania Jeriko koro kotera Makadara achaka yudo jok mane wasomo go kuro tich no bet na mayot kabisa nikech jogi beno mor okele gi ng'at maging'eyo koro kuo ang'o gi niko nodok chien ma na tiyo kod gi maber okotieko kata higa achiel ugola kanyo to tera od jatelo ot maduong' ot muluongo ni Racharcha adhi atimo tich miluongo ni mar protocol kwa dhi kuro kanyo makoro pinyna nochako yawore ne owuotho pinje ka pinje owuotho konde te mag Kenya koro bang' mano kendo ka watieko mano watiyo ndalo mar Moi wachaka watiyo ndalo mar Kibaki koro kwasetiyo kochopo nus kanyo ot mar Rachari donje higa mane adonje higa 2000 koro watiyo kanyo maber basto wachako wadugo office of the president adhi department ma security koro kanyo be watimo peace and security watimo small arms and light weapons koro kanyo kendo chako meda wuotho Kenya maonge tung Kenya makia ma an gik moko mag security alonye kabisa mane kuma tekre na nitiere to Josephine wuodhi gi duto te ichako mana kadiyo ainya gi barua teko mar barua mabende nomi to piyo iserengo midonje ot mar Rachar mi yudo tije mamoko ma jomoko ng'iyo ga ni magi chuoe manyalo timo en ang'o no ero manomi mijingo kata ang'o mineno no mi chopo kuma ni chopeno jodala wa nanyisi na adongo Jeriko chuoche mon chala gi chuo romre dhi gi duok Joswayo wacho ni roju kuro dongi gi ang'eyo pim de dereyo koro mano no miyo tega kabisa koro anawuok oko ka ng'eyo kuma na ae nikech nang'e ni tija ema biro gola oko koro ambe no kang'e na dhako kata dichuo ticha mane dichuo nyalo timo ambe nantie kan kendo natime maber malich kikwano jito kakal namba 3 namba achiel koro mano no konye tije nikech kitiyo maber okochuno ni nyaka ibed gi godfather taseneno gino engimana te kaseti e sirikal igine we ko duto te kuma ni chake kaka diyo kapok ichope county commissioner kae en ang'o matek malich manikale e tiji jodala watije wa kaka administration pile counts koro akena wach mano se buoga ahinya nikech etija kaka diyo nitie gik manosetimre ka bedo DC be nitie experiences matimre lakini mano mako chunya ahinya en kana ne peace building and conflict management maingeni koro nwadhi e pinje kaka northeastern kuchocho Wajia Mandera Turukana Samburu ginigo kuma jogo ne dawo ga dhapo ginene dawo ka gikwal ridhok to nek ne ng'eny chan ne ng'eny to idhi kuro yudo ni kata gima dhok cham ongi dhano thagre to kineno kaka gidhawo gi bunde ginegre mano buoga nya to nentur bi masaka kama ne jonjore no dhi mun nego nyithi school gokinyi saa achiel no chwado gi bunde makane waringo wadhi kurero iyudo gik ma okanyal wacho kata TV kae pare nyathi school kaki monde school gi buge gi uniform gi kaji odonjo kanyo gi bunde to chwada nyithi school te mano buoga kabisa to nomia chiura oko monda make sure ni watim yore duto te manyalo kilo kwe Kenya kae to moro kendo kano wadhi Turukana wayudo ni lweny mantie kuroero iyudo ni jok mapange piny majirani kwa dhi yo jirani nyalo bet korwa gi korachich gi koracham gi wiye malo kuchocho kadwa luongo nyingegi koro nyaka nwariwre gi nyaka jok mawa e pinje maoko makogoto koro mago duto kuwa wadhi kundego ne tek kata chopo kundego ndara onge to nyalo ka unu kata ndalo 15 ka une ndara ko temo manadhi kumanyo wach kapo kuchopo kumodhi nikech ndalo moko bodhi to lwenyo dinonu kata kotho chwe aoro dinonu yorego but ne wachiwre mago ni watia te kendo kane ndalo moro no wadhi nyaka yo kamiluongo ni ulugo kuron wanindo ga mayana andaki to jogo kala welo ko biro to gotieno bunde dwa ywak ma inende bure nindo mane yi bure yot kaka girwako welo koro magote ni wakale ma kata aneno ga nena ka ji wacho ni ji gore to ji okia gorruok enango gikechan mar gorruok ma nwaneno mang'eny to ng'eny no watimo gi mene to mene gi ne jok mane nyalo kelo kwe nikech mama ko gonduru ne onega wenya tingeni chuo koro chunygi ne dhi malo makadha ko mono ywak to giwuok oko to giwuok oko inyo minewa gi nyithindewa
Koro mon kendo kane ginyalo kelo lweny gine kendo mane ginyalo kelo kwe. Koro nwadhi to donjre gi mon moso wuyo kod gi obet kod gi ndalo 2-3 to gidhi giwo gi yawuot gi chogi to kelo peace. Koro gimomiyo ni neno ka donje ngima island lakini an trained be. Okanyal wacha timo paramilitary maber bunda tinga maber commanding bati matima maber. Mano training mane yudo kapok idonje kase donje administration dio nyaka dhi kanyo lengo ni Embakasi metim training mar paramilitary. Koro mano be konyo we tije wagi. Koro nyalo timo kuma kwe nitie nyalo tiyo kuma lweny nitie. Koro wanoi kwa maber kwa tiyo tijegi. Koro wabi sanin county commissioner ma Kisumu. Kabende nitiere projects mathoth modhuro madongo mabende ing'iyo ne piny owacho mamalo. Inyalo miyo matin mokwongo tiji kaka county commissioner ma Kisumu ting'ang'o to gi projects wiko mabende ing'iyo katirango. Adwa doko ne Nyasero kamano maduong'. Nikech kanomiya tich ma county commissioner ni oyudo ka asechako tiyo tije mag projects mag sirikal marang'iny gi duong'. Nachako gi Kisumu Port ka nitie DCC ma Kisumu East. Koro kana chake port ka to tije go ng'eny nan gi terms of reference karibu 23 to nokan kenda ni wan gi gimilongo ni multi agency team ma jo sirikal mowuok e migawo mopogre kaka wan gi jo Kenya Ports Authority, wan gi railways, wan gi pipeline, wan gi jo pi, koro wan gi jo ndara. Tije mane timre kanyo ng'eny kabisa. Wan gi jo military. Koro nwariwre to an mana coordinate project no. To nwadhi maber to at the county level ne nitie team mane ng'iyo ni wa deliver gik mane dwarego. Regional level ne nitie to national level be ne nitie. Koro coordination ma piny ma make sure ni gik moketimo an mana chung'ne. Bang' mano ginene port ni nonyuolo railways. Nikech koro port ni mondo bed ni en port. Mondo bed ni en port nyaka ne reru ne ringe. Nikech tayari mondo port ni otireru nyaka bedie. Kenya Pipeline be jeti manti mane dhi keto gomo nyaka ne losi. Kenya Pipeline be nwatimo gimoro milongo ni low loading. Mimi ni gari ya moshi kodhi kachacha tinyalo olne mafuta gi piny. Okochuno ni nyaka kete kaka ichwo ewi malo. Mano be nwaloso. Bang' mano ineno ka reru owuok Nairobi mobiro. Dong neno ka mochopo. Mwating'o ji gi siling 600 mobiro. Mano be wan mano coordinate kwa tiyo gi railways. Wachako waloso Butere line ma Kisumu kadhi Butere. Mano osetho higni nyaka nene. Mano be wachiro sani obro chako. Kwa dhi kanyo Uhuru Business Park jok mane wagolo ginene port. Be watima ng'wadoko kanyo. Magi te watiyo nyaka gi county government mar Kisumu machiegni mondo wanene wa succeed gik mane watimogo. Koro kwa setimo Uhuru Business Park uneno ndechni be nwatimo. Ineno ndara Mamboleo kadhi Kipsitet, kadho Miwani, Chemelil, Moroni kodhi Kipsitet. Ndara no be wachako wan mano coordinate. Sani ochopo kanye? Sani phase 1 osechakre dhi bere maber. Nyaka feeder roads mage moro ma wuok e roundabout ma Mamboleo kadhi airport ka wuok Iriat market kachacha. Mano be dhi maber. Nitie ndala mono be ma wuok Ahero kadhi Isbaniacha. Mano be chiegni rumo. Dong ineno kar interchange no kende e modong. Mano chako nyuolonwa ginene Nyabondo Trauma Center. Kichuma neno ni ndara no kiwuok chakre Ahero midhi nyaka Isbania onge hospital mane nyalo tiyo gi deal gi jok ma accident. Koro sirikal no neno ni sama gigero kanyo gilos gimilongo ni trauma center ma jo accident nyalo dhi kuro ma thieth malong'o ma onge Kisumu kae. Embo chiegni rumo sani endi. Uneno kaka trako be waloso kowuok Olkaria obiro Lesos sani osechopo Kibos kae. Koro stima be sani wadhi yudo maber. Manyiso kanyo ni koro jodak ma Kisumu galuorane weche mag lal mar stima bodok chien koso. Bodok chien maduong' nyaka factories madongo kaka kono special economic zone. Mondo wagero ni koro nigi stima already madhi romo mabro tiyo kanyo. Koro sirikal maduong' osetiyo mang'eny Kisumu ka. Uneno stadium wa mantie Mamboleo cha. Buneno kako gere mapiyo. Ambe mana coordinate man. To gima dawach jo thurwa ni watiyo machiegni gi county government mar Kisumu. Waido support maber, gimbe gimtimo kod gima nego gitimo, wan kaka national government be watimo marwa maber. Sire liet maduong' ma bende nobiro ka gigi te chako. To liet no ne biro kaluwore kod
joma ni daro kuonde ma gintiere ma ahinya no kelo liet ahinya e kaunti ma Kisumu kata chuny boma ma Kisumu. Ginang'o gini ma bende nutimo kata paro nokotime yo maber kindego? Anda wach ni kidaro ji to koko nyaka bedie, lakini dino bedo marach moloyo but no geng chon nikech nwachako kwa nyiso ji chon ni samo bi report ni koro report ni bro timang'o ibro chielete to ngata mantie report nyaka wuogoko monde ka ger pod ni koro nwanyiso gi to jok manen gi list no ng'eyo ni ne gina kanyo e muda matin machiegni bro chak ger report itimang'o ibro golgi. Koro nwachako kwa wuoyo gi ji ka gin gi penjo gibiro office to wanyiso gi no gi notio machiegni gi regional commissioner e wachno to gi county government ma Kisumu. Koro wach ne ji ne yudo kuma ka en gi complaint tidhi wacho to mane ma jakelo ga koko nikech ipapa ne ochiwi guktieno to keth ka rito igoli but no wuoyo gi ji ka pod ok otimre. No wuoyo gi leaders mag Kisumu kata leaders mag traders go chon. Koro ji te ok ne nyal yie nikech kigoli ka mitie misebudhe to onge kuma ni mi machiegni minyalo timo tijno ywak ne nyaka bedie but nwanyiso gi ber ma bro wuoke. Ng'eny ji kata ka neno TV ji ne golo gige go kendgi matin kabisa manomuk but ng'eny ni ji no cooperate mowuok ma koko kuno bete Kisumu raya so ininge Kisumu ma kane ji ne dwa ringo gi dhao kata pot ni dino koge to ji no kogore ji no bolore mo konyo macho ni kama ema gima bro duogo kuma ni wantie mano mi wa 24 hour economy to sawa we obi wane to wasechako neno gik ma pot ni kelo nikech meli manochung igni karibu 15 sani ringo dhi Uganda duogo transport mar nam bedhika ya aore tourism be sani nen kochopo weekend modiud kata nafasi hotel Kisumu ka etek Kisumu koro pong Kisumu pesa koro bire kendo. Nitiere college moro ma bende oger kaluwore gi wach mar port no ero Marine College or Marine Institute. College ni ndie okonyo nade koro jodak ma county ma Kisumu galuorane? Jodalawa Eastern Central Africa wan mana gi colleges adek ilago, moro nitie Tanzania, moro nitie Bandari College to gi ma Kisumu ka. Koro Kisumu College ni bro konyo ok mana Kenya kende, ok jo Kisumu kende, ok jo Nyanza kende, bro konyo nyaka nyithindo ma Uganda gi Tanzania. Tineno ko ogere rang'iny mamalo kabisa, school ma smart kabisa. To nekech skunde ilago gin specialized ma tiegruok ma nyithindo yudo e school no ok inyal yudo kamoro amora nikech kuri puonji kaka idhi tiyo e nam gi pi. To demand ma jok moa e school no ni malo kabisa ma kitiegri kanyo nitie certificate mimi makoro yaoni ya idhi tiyo kuonde te kata kitimo masonry, itimo plumbing, itimo tije kata catering to mi certificate ma moro ma e college mar Marine School no kuri nyalo tiyo anywhere in this world. To jotije matie boats gi ships gi yachts ng'eny kabisa, demand is very high. Koro daher mondo awach ne nyithindo mondo o apply mondo dhi skund no mondo gimed yudo tije kata e pinje maloka ok Kenya kae kende. Ko mana mano gimede wuotho e pinje maoko. Wang'iane wach no ero mar arita ma county no ero ma Kisumu osebedo nade e higni go eko chakre idonje bedo commissioner nyaka sani? Anyalo wacho ni wan kaka jok mochung' na arita kwe ma Kisumu County one team ma county security team wasetem e gimo mineno kata sani timbe mag njore tin kabisa to ji odak gi kwe, ji timo biashara gi yore madwarore ma pok iwinjo koko kawuok kuonde mang'eny kipimo gi ndalo machon mane sakasa ji ne timo gik maricho richo. To be wadoko ne serikal ndalo mane covid no mako ji kae no wachako kazi mtaani no nokonyo ji kabisa. Medo ni jok mane dindo donje njore nikech yore gi mag yuto no sekethore ndalo covid no yudo gi magi nyalo mako. Bang' mano ng'eny gi no chako wanda mang'eny. To kata wan gi sub county security teams wase temo matek, watiyo gi miji 10, watiyo gi jowa community policing mondo security obed maber.
koko sani onge Kisumu ka. Koko onge. Jo mane kedo nitiere kaka ni wacho ni nitiere gangs moko mane kweth moko kaka 42 brothers gini China squad joma kamago eko nutieko ginade. Ing'endi jogo sana awach ni kanyalo wacho ni 42 brothers ng'engi nomaki notergi ginene e jela to ng'engi noketgi cases e court. Koro yudo ni negipogre gidonyre. Koro groups kaka China squad to gi marine gi mewacho ilago negi lo mrengo mag siasa. To ka siasa go nodhi modok chien morumo koro gimbe negi sambaratika. Koro ok owinj ng'enygi. Sani ng'eni wadoke siasa machielo campaigns e chacho yiero bende biro dwe maraboro. Ginyalo duogo kendo. Aneno ka jo siasa be sani ok ahinya ohero tiyo kodgi nikech wambe waluwogi. Ka dipo ni ng'ato biro ting'a wiye ne to wan kodi kitemo ting'o wiye kodi ne wan kodi nikech watiyo gi a lot of intelligence. Kendo bere ni waluongi office to kodi wanyisi ni gime ipango ni ok bi nyalo nikech dhano be miyo a lot of information. Koro ka dipo ni ng'ato temo ni kapok etim to wan kodi wasing'eyo. Koro mano osekonyowa nikech public has been working very closely kodwa. Koro wamor gi information magimiyowa. Egimomiyo jonjore go pok owuok ahinya. To ku bende matindo udi mituro kata kuomoko sani ahinya winjo ni kuonde ma iyienge gechni town kendie okiwe mwandu nie gari. Nitie jogo eko mabende turo geche kakao mwandu mantie kanyo. Ne waluwo gino dwe achiel mokalo to nayudo ni jogi gin jok mane oko. Ni joma wuok Kisumu. Ok ne gin jo Kisumu. To ne yudo ni ka gikwelo ka to giringo Vihiga to giringo moko be nuneno gima notimre negi e ndara ma kaka mega Kisumu. To ariyo nwamako nosetere jela. Moro be kes ne pod dhi nyime. Koro wach kuno ineno osedok chien ma idweni poka yudo report mora ma mtokni mokwal. Borders wagi tong wagi counties mamoko nitiere wechego eko mag arita kwe samoro njawni kuonde go eko kata kuo mag Germany. Wachni gi sani wanyalo wacho ang'o mosetime. Gimose konyowa gi tong'wa gi jirande wa e wach kuo madhok. Osebet ni wan gi committees mang'iyo wach kuo dhogno. Ma jokaka nigi jogi wambe wan gi jowa to kokwal dho koni tigo simu kata kapok okalo kocha chato joka kosetimang'o osechung' rito. Koro wan gi anti-stock theft unit be mano osechak gi unit mar polisi maluwoga wach dhogno nitie Moroni ka. Koro mano oseduoko gigo chien. Nikech ineno kaka koro ndalo Christmas ndalo ma ji nigi sherehe mang'eny dhok ni kwala ahinya but wang' ni ne onge. Nikech teams go osebet ka tiyo machiegni to gitiyo gi wananchi nikech teams maluwo nyaka dhok be nitie. Koro police nitie teams go nitie communication ng'eny koro dhok ok nokwal ahinya. To arita kwe mantie kuonde go wasechako meetings mag peace building. To waseketo systems wa kaka sirikal. Nitie gima luongo ni standard operating procedures SOPs mag sirikal osegolo. Every electioneering year igologi chon mondo wajipanga kwa trailer eyes on ensuring ni ji peaceful sa election nikech wang'eyo en gima osebet ka timre higni abich ka bich to timre. Koro sirikal chakre 2008 noloso ni every ka election poko chako tiloso security plan mar the country. Koro kabiro piny nyaka mar county sub county kadhi piny. Koro kata maroma Kisumu waseloso ma wan waikre ne ka gik moko dhi marach to waikore, ka gik moko dhi maber be waikore. Gini kok machalo mane mano koro wawuoye yiero mabende biro kaeni. Koro gima timre ni waketo gimoro mar prevention mondo kik ji dhaw. To kon gi prevention wan gi gima waluongo ni early warning signs. To ka isechako neno dalili go nitie kaka waketo jowa mondo jopiny to gi chifewa kadipo ni gimoro manyalo kelo koko nyalo betie wang'eyo kaka yudo ni ji chako donjre puothe jowadgi gitiyo take advantage of siasa. Yudo ni koro report no chopo mapiyo to idil kode as a case kapok olokre ni jowa gi jokaka imayo wakati gowa. Koro wadil gi case ka case individual by individual. Koro magi early warning signs mwatimo ng'eyo.
to ang'eyo ga dalili mawuok ga ka ji pok ochako dhaw. Koro mago kwaseyudo dependent ne nango to wa respond immediately. Koro kwa rit mama onyare. Koro match ma kochako moko tisimo, kochako moko tisime. Nisime chon. Kanya mokoso to idil mana kodi. Iseneno kae kata Kisumu ka. Jok mosechako temo golo ga dhaw. Donge neno kwa mako gi. Okay. Kori bedo responsible for gimetimo. Nitire kinde machien to mae be noketo boma ma Kisumu e lai marach ka iwacho ni nitiere hotspots kata kunde goeko ma liet ma siasa mako ahinya. Ginyalo bedo ni pod gintiere e yiero ma higa ni koso. Hotspots to nyaka bedie nikech nitie kunde ma wafuasi mag ji diehards mag ji nitiere. But then ne diehards go sani wane sirikal. Koro ogibetimo mane gitimre chakre chon. Kata nyocha tanwan go giromo kodgi to ne giyie ni gibokonyo e wuodhni. Koro Kisumu okane ka kokubro betie. Odhi bedo gi kwe. Odhi bedo gi kwe. Ji be are peaceful, ji betimo algi yo kaka dwarore. Okane kokuma bro betie. Ero kama na hinya. Watieko kendi e kawadok koro etiji inyalo wacho ni pek mane maduong' mabende isekale kaka miyo mantiere etije mag public service kae. Ahinya ni samoro ji koneno ganga mama. To ginena nena ka gimoyum, lakini tinde okenaye nyaka ka chon. Chon tengene lony ne onge. To tinde piny oselony ma ji ong'e ni ng'ama mama. Kendo ibo winjo ka giwacho ni afadhali mama than jok moko go. To gibedo very supportive to gikonyowa. Chon tema no tek ma kata donga goni mbaka kana nandi kuchucho. Jogo ne biro mapenji ni wapi dio, tinyiso gini ine dio. To wacho ni dio poko biro podwa bro rito dio to wuok e dot to rito oko kanyo ero. Odo no ne ng'ama dichwe. Ng'ama dichwe office no. To kendo oneno wich kuot mondo bi onyisi gima chande kata ode kata gigi nene. But no dhi molo moyudo ni wan makendo wanyalo konyo gi moloyo. Makoro sani ji osehero tend mine kendo gi support wa moloyo. Kendo giwacho ni wawinjo ji ahinya. Nyaka jotendwa be ose support wa yo maber madwarore koro tich bedo mayot. Kendo gin gi trust kodwa. In kaka miyo mosechopo ma intie kuma intiere ni ne nyathi manyako moro kata miyo moro ma de gombo mar donje public administration kata public service ang'o minyalo nyise mi jiwego? Anda nyise ni mae tich maber kabisa. Makidonjo to in assured of growth to gi support ma sirikal. Majowa enena ni pok ne ging'eyo ga mandalo ma advertise ji mang'eny onego apply. Kaka higa mokadho nokawo ji 700 karibu 800 kaka DOs. To gisedonjo sami gine ofisi wakawatiyo kodgi. Koro tich mang'eny bang'e gina adek teedo, ma onge ni manyo godfather. Automatic en gimo chuno. Nitie mana gik penj kata ng'om to kisekalo tidhi. Koro bang'e gina 10 ka in dhano iwinji in kama ber. Koro nyithindo manyiri daher ni mondo gi kaw tije ila magwa gi mondo gidonji nikech piny oselokore ok kaka chon. To en somi gi kakitiyo kakigolri ne tiji ema bro konyo. Ero kama na hinya. In kaka koro Josephine ero sani na county commissioner ing'iyo chopo kanye lekna en anahero public service, anahero public administration. Koro ka nyaseo telona ang'eni sky is the limit. Ang'eni yore duto tema ni mbele ya waseyao. Anyalo bet kanyaseo katieko requirements madwarore anyalo bedo promoted a bed regional commissioner. Ka requirements dwarore anyalo bedo kata PS, anyalo bedo cabinet secretary. Onge gima nyalo mona. Kata anyalo bedo jatela mora mora sirikal. Nikech ang'eni an gi experience mani midwarore imigawo moko mantie mbele wakae. Anyalo bedo kata CEO mar parastatal asechopo. Kora amor. Erokamano. Janeno mara mano Kanyiro osebedo mine wacho kod county commissioner mano ma Kisumu mano Mikai Josephine Ouko kabende waloso kode ewi ngimane kachiel kod telo e wechego mag public service kata public administration. Anilunga ni Jailieta nyakodi chieng' machielo.